Kamachielo nyaka romo gi jwang' grup jopur mano mowuok e kaunti ma Vihiga koro timo limbe e kaunti ma Embu mano e chenro no mar rango kaka jopur makono tiyo kondo tiyo kendo gipuonjore yore mago mag dongo pur maggi. Chenro no ma itimo e kar chung' od burano mano mar Mbeere South golo pi kacha e aorano mano ma Rupingazi mano maromo kata kilomita 17 kendo konyo e weche mag pur mago mag maembe, nyanya, rabolo, afuoto e kind mamoko. Chenro no manochakore kacha ayanga e higa mar 2020 nokawo omenda maromo silings milion 298 ka okonyo jopur kacha maromo 500 mantiere kuonde ma otuo. Tumekuja tuone vile hawa wanatekeleza hii mradi so that sisi tukienda kwetu Vihiga tuweze kutekeleza hii mradi yetu ya Wemilavi Central Bunyoro Irrigation Project. Na we have about 164 farmers ambao wanatekeleza hii mradi. Wamekuja Embu kwa sababu Embu is a NARIC county, ni county ya NARIC ambao tulikuwa tuna implement NARIC project hapa in Embu. Vihiga County pia ni NARIC County. So wamekuja hapa kubenchmark kuona vile tume implement project zetu. Sana sana kuhusu irrigation project. Irrigation project yetu inaitwa Rupingazi-Weru Irrigation Project ambayo imekuwa ranked one of the best implemented irrigation projects in the country. That is why watu kutoka Vihiga wamekuja all the way ili waone the way we have implemented it. Sisi tunapanda vitu mingi, lakini tunataka tufanye ile variety ili tuweze kuweka pesa kwa mifuko ya wakulima wetu. Ndiposa tumekuja hapa ili tuweze kusoma vile mmemanage hiyo scheme yenu, na sisi tupeleke hizo ideas kwa wale wakulima wetu. Kama wawakilishi bunge, lengo letu kubwa ni kuhakikisha ya kwamba yale ambayo yanafanyika sehemu hii ya Embu pia yanaweza kutekelezwa hizo sehemu zetu za Vihiga.